machielo kendo nyakora mogarwa kini machiegni mar yudo weche manyien mag Kenya Kwanza medo keto kenge magreno ni twako kaka kamano chung margi en ni mosruok moro amora. Raila wacho ni okadich gidonjo e sirikal. Kwanza bende wacho ni onge pok e jok manokoyier e telo mar sirikal. Magi to mondo kod mamoko bathoth bende kamoting'o duond jodongo makoro kwayo oganda luo mondo kik donjre wach mar uso cham kata obedo ni necha giyudo keyo. Weche nitie mathoth nyakora mondo koro achako nyaka giko mokwongo ayudo weche. And they must now get rid of this jigger of jealousy. Utashika mkono unapeleka chafu. Sitaka kushika mkono Ruto ngoni chafu. Kweth mar Kenya Kwanza omedo makochung' ni sirikandgi ok nyal pod ne Azimio ka Raila Odinga bende ng'ong'one wachno ni en ok odwar lemo. Wewe mtu awe ameua ndugu yako alafu unaona ka Raila Odinga bende ng'ong'one wachno ni en ok odwar lemo. Wewe mtu awe ameua ndugu yako alafu unaona prosecutor anakuja kunywa chai kwa nyumba yake, utakuwa na imani na yeye kweli? Jotelo mag Azimio la Umoja koro nyiso chich e wi limbe mar jamin bura e doho mar ICC Karim Khan e pacho ka. Jaluo biro dak makati dagi. Jaluo biro dak adimba. Kendo wakwane joluo oduma manyo yudo nyoro kanure dere. Janga maonge dero. Jodogo godere. Jodong luo bende koro jiwo ganda mondo kung cham e kindeni makeyo osewuok. Nakoro moginya tudri kodwe nambari adeka uchielo nono namba maro maruti machoka kata bende nyalo soko kokalo e Facebook mara Ramogi TV mawantira chiel ka chielo dhiambo ni weche manyien mag OIMORE. YouTube bende wayudore kanchiel kod Twitter handle en @Ramogi TVKE. Ninyalo weche ina kwa Ramogi kamora mora makinti Benki kwa Citizen Digital. Niloko maru iluongo ni Belinda Adiabo. Nyinga en George Bati Machigni. Jatend piny Kenya William Ruto omedo golo chung' motegno mar chwalo dongruok masawa mar piny Kenya mana kaka ne osingo e kinde mag kampen. Ruto kod jotelo mamoko mag Kenya Kwanza osingo ni onge thuolo ne kweth maketo piny owacho tesre mondo mi odonje sirikal. Jafwambo marwa Walter Nyambaga lero wachni. Marario, kweth ma Kenya Kwanza omedo kalagi ni sirikand Kenya Kwanza ok nyal chiwo thuolo mar mosruok kod tend Azimio kaka yor ndoso sirikal kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama jatend piny William Ruto bende omedo golo siem wi tulo moseneno pachoka. Ile kitu ambayo tumesema haitafanyika tena Kenya yetu ni mambo ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, kuharibu mali ya umma. Hiyo tumesema sio demokrasia. Tend Kenya Kwanza okoni Azimio ne kod siasa mag ichilit kod ngunya mok nyal dongo Kenya kendo duoko ganda imudho. What we need to do is just to help these people to come to terms that William Samoei Ruto, Rigathi, our leaders, and they must now get rid of this jigger of jealousy so that we can move forward. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oko dong chien mar chwalo seo ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kotude kod siasa mag pogo ganda mamasa mar Kenya. Hii ikulu ilitumika vibaya sana. Ilitumika kuleta uchochezi, fitina, kuhonga watu, kuchochea. Hata sisi tukashindwa kama iko hapa Sagana. Lakini watu ya hapa pia ni kichwa ngumu. Hawa your excellency, hawa ni kichwa ngumu. Sasa unajua tuliongea na hawa tukaona sasa siku za Uhuru siku karibu kuisha. Amnakuja hapa kila siku BBI anatoa pesa, watu wanakula, wanaenda. Ruto olose maga masagana kama ni ogolo chung' motegno wigigo mosetimo to kod mago mochano timo kabendo ogolo singo ni oko bidok chien. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa mlima na watu wa Kenya ya kwamba sitawaangusha. Na ndio mnaona hii kazi tunafanya na bidii na kujitolea. Naona watu wengine wanasema nimekaza watu sana, lakini ni kwa sababu ile mumetufanyia, mahali mumetutoa, hatutaki ifike siku
ya kwamba nyinyi mtasema ile juhudi yenu imeenda bure. Nieleze hawa kwamba tuko na industrial parks ambazo umetuwezesha tutaanzisha katika all 47 counties. Number 2, umeshikilia sisi kwa upande wa health. Tunaendelea kwa sababu ya community health promoters ambao umesimama na sisi. Jatend piny okonyo mako tol motegno ni jotend migepe mage nyaka ban mana sati ne tich nono to biro siemonegi yo. Mkiona vile na kaza hawa marafiki zangu viongozi wenzangu, ni kwa sababu mimi sitaki aibu ya kuangusha. We will not fail you. We want to say, nimeona watu wakipiga kelele ati sisi ni wengi kwa serikali ya William Ruto. Yes. By choice, by strategy, by design. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kopogore gi wach mano wuok e gwenge mag Sagana e romo madhi nyime mar sirikal en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga omedo nyiso chung' mare ni ok odich gi donjo e sirikal mar William Ruto ka onyiso sirikal mondo we goyo agogi motelo ne twak mar manyo kwe. Raila molos e kaunti ma Nyamira okone sirikal nyaka nyis chiwruok margi ne twak kapok jo Kenya e gionjawni kaluwore kod ngima mamedo bedo negi matek. Limbe mare mariango kar gwene kaunti ma Nyamira kendo bang'e yuore alam ma Jumapil. Ogai mar Azimio Raila Odinga ong'ong'one Kenya Kwanza wi wach mar mosruok ka okoni ok odich gi donjo e piny owacho mar William Ruto ma owacho ne iye otimo mudho. Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mambo tunataka handshake. Handshake na mkono ambayo iko chafu. Utashika mkono ambayo iko chafu. Sitaki kushika mkono ya Ruto ambayo ni chafu. Sitaki. E wi twak mar manyo kwe kind Kenya Kwanza kod Azimio, Raila onyiso piny owacho mondo wediro weche moko ma ok rit wat, kendo ni orruok mar johera mag Azimio ma giketo sani en mar chiwo thuolo ne twak ma ka opo ni twak ok nyalre to sirikal oikre ne ng'anyo machielo. Tumesema tuzungumuze, lakini hapana tisha sisi. Sisi ni wengi kushinda watu yako. Kwa hivyo wewe hapana tisha sisi. Watu wetu wako tayari kuvumilia ili mazungumzo yaendelee. Lakini ukileta fitina, basi Wakenya wako tayari. Si wako mko tayari? Si mko tayari? Si mko tayari? Raila bendo seyo bila kuom ne tiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo ka okoni en wich kuot ni jatend piny William Ruto ne nyalo pako obila ni otimo tich maber e kinde ma obila ogogo ne okelo chwer mar rembo ganda jo Kenya. Maandamano iko ndani ya katiba yetu, iko ndani ya sheria, ni halali. Ukisema mimi nataka kufanya maandamano, nitakana polisi akulinde wewe, sio kuja kupiga watu na risasi. Askari wanatumwa kama nyumba ya watu, pale watu wanaishi. Unaingia ndani ya nyumba, unatoa watu, unapiga marungu, unapiga risasi, wanaua. Wewe unajiita rais, unasema mimi natoa shukrani kwa polisi kufanya kazi nzuri. Kaosa yo piny owacho wilendo ni nengo mbolea dhi medo dok piny. Ogai mar Azimio Raila Odinga okone mbolea ma piny owacho uso ne jopiny ne ochiw nono gi piny Russia kendo winjo pogi oganda jo Kenya maonge chudo mora mora. Ati gharama ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000 kabla tujaingia kwa serikali, tukarudisha ikawa 3,500, baadaye tukarudisha ikawa 2,500. Urongo mtupu. Hiyo mbolea walipewa kwa bure na serikali ya Urusi. Ilikuwa inatakikana wapewe wa Kenya bure. Sio Raila nasema, Rais Putin ya Urusi ndiye alisema wiki jana. E kinde ni ma oganda medo chiko itgi kaka piny owacho kod Azimio keto kenge mabiro chiwo thuolo ne twak. Penjo en ka kweth ariyogo biro tiyo kanyakla ka giduto pod gimako chung' motegno kendo githir ni onge mosruok mora mora mabiro timore kindgi. Kawasuda ni kweth jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro golo ng'ur margi maginyiso godo luoro e wi limbe mar jamin bura mar doho maduong' mar piny mangima ICC Karim Khan. Jotend Azimio penjo gima omiyo Khan obiro e pacho kae kinde ma gidhi nyime gi choko neno mag donjo ne obila kuom hinyo oganda mane jong'anyo. Khan mayande ne obedo kil mar William Ruto e buche mane iyalo ICC nyocha ne olimo pacho ka kendo yuoro e nyasi mar sidho jopuonjre mag mbalariany ma Mount Kenya. Walter Nyambaga duogi mathoth.
Kagilose kindela mane obage kanisa mar ATG Deliverance bade makasarani. Jodito magazimio osoko piny owacho mar Kenya Kwanza kaginyiso luoro margi wi limbe nyocho timo kod jamin bura maduong' e do mar piny mangima ICC. Karim kane piny Kenya kinde magidhi nyime kod choko neno e wi obila manyocho nego kata hinyo jopiny e kinde mang'anyo. And we must express our reservations about the presence of Bwana Khan, who is the ICC prosecutor in Kenya, when Kenya is preparing to take charges for police brutality, for acts of genocide by the Kenya Kwanza regime to the ICC. We are raising these concerns, and already Senior Counsel Martha Karua has raised it, and we will follow it. Kotelne gi kod jatend DAPK Eugene Wamalwa, gikoni Karim Khan yande en okil mar William Ruto bura mane omaki motudore kod lweny mabang' yiero melo 2017. Bwana Khan ndio prosecutor wa the International Criminal Court, na yeye alikuwa wakili wa Bwana Ruto wakati wa mashtaka yale ya mauaji ya 2007-2008, na amekuja hapa kwa mwaliko na ametuzwa hapa na amekaribishwa na serikali ya Kenya Kwanza wakati ambao tunajiandaa kwenda kuwashtaki. Hiyo ndio sababu tuna hofu na yeye kutembea hapa wakati huu tunatayarisha mashtaka, si ndio? Wewe mtu awe ameua ndugu yako, alafu unaona prosecutor anakuja kunywa chai kwa nyumba yake, utakuwa na imani na yeye kweli? Azimio konegi sechoko neno moromo maraka okang' ne obila mane onego jopiny kinde mang'anyo. Kimani Ichung'wah might choose to go and joke about it. When we say that some people were killed by police, some people think it's a joke. Mimi mwenyewe nimetembea kwa hii Kenya, nimeona wamama wakilia, and even as we sit to talk, themselves they can't sit and talk. Zile kejeli ambazo tulikuwa tunaelekezewa sisi, bado tunazisikia kutoka kwa hawa viongozi wa Kenya Kwanza. Kuashiria kwamba shida haikuwa Sifuna, shida haikuwa Wambua, shida ni hawa ndugu zetu ambao wametumia, wanaona kwamba wako katika mamlaka. Ile jibu ya kila swali ambayo Wakenya wanauliza ni polisi, rungu, risasi. Polisi, rungu, tear gas, risasi. Badala waketi wazungumze wajiulize ni kwa nini bei ya unga imefika bei ambayo imefika. Gitelo ni gionge kod paro madonje piny owacho kata matin kaka iliko kod jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wah. Hatutaki hiyo nusu mkati. Hiyo mkati imeoza. Number 2, hatutatishwa. Ieleweke wazi kabisa. Hiyo mambo ya kusema nusu mkate iishe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen koro wacho ni jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka ema koro deko twak e kind piny owacho kod Azimio kaluwore gi barupe magindiko kar mondo girure gichako twak. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, Murkomen okoni aput ma osechuogi mar twak ema biro kawo ting' poni twagno ogore Lwanda. Jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen mane en wendo modhial e nyasi machoko omenda kanisa kopere manyalienga e kachud bura mar Angwe ne oseyo jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka kuom siko ndiko barupe mag dwokruok e wi twak e kind sirikal kod kweth makwedo kar mondo gichan romo mapiyo mondo twak makamano ochak dhi nyime. Sijui kwa nini Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanaandikiana barua. Hii mabarua mingi wanaandikiana nini? Si wapigiane simu na wakutane na waanze mkutano. Kwani hii ni mara ya kwanza watu kuongea? Kwa nini lazima waongee kwa mabarua? They just call themselves. Kama ni kukutana kwa restaurant ama county hall ama ni wapi, we don't want to know. Wapigiane simu, wakubaliane na wakutane. Murkomen wacho ni kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio oseketo e lela gigo ma onego bene twake ma wach mar pogo sirikal kin kweth ariyogo eko ok onego bene podego e mbaka nikech ok en achiel kuom ajenda ma ibiro ketie twak. Bende ok onego bene twak e kin kweth ariyogo ogore Lwanda to Kalonzo kaachiel kod Ichung'wah ma seyo biro dong' negi. Let Kalonzo and huyu mtu anaitwa Kimani Ichung'wah wache mabarua, wakutane kesho ama kesho kutwa, siku yenye wameamua, wapigiane simu. Kama Ichung'wah ana namba ya Kalonzo nitampatia. Mheshimiwa Rais ameshasema yeye hataki nusu mkate. Mheshimiwa former Prime Minister Baba amesema hataki nusu mkate.
So kwa ile hesabu ya mazungumzo hiyo ni imetolewa. Kenya ndio watawalaumu. Let them go and sit, and we don't want their no, and we don't want the disagreement. There is no option. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga okona joma biro dhi twak kin sirikal kod kweth makwedo mondo dhi twak makamano gi paro makare. This issue of the dialogue that is going on currently, it is welcome. Lakini sisi wote tuingie ile dialogue with clean hands, with a clean heart, na tukue na heshima. Nimesikia watu wengi wanasema hakuna nusu mkate. Hata sisi tunasema hatutaki nusu mkate. Tunataka tu watu waongee, hii maneno ifanye nini? Iishe. Jaod bura ma Uganda David Ochieng kod nyawadgi ma Suba South Karoli Omondi okone gi siro lwedo twak makamano ka David Ochieng okwero riwruog siasa mar Azimio mondo wae tim mar siko bogo sirikal gi wach mar dhi ng'anyo ka gik moko kodhi negi kaka gidwaro. Kenda gombo kabisa ne mondo jowuo maber jowinjre gik monego ne tim kaka wach mar IBC, wach mar jomonegi police, wach mamandamano kik beni tiyo kodo niko kiwach ko kitimo mai to ma ok betimre mano wadhiye mondo wakony piny odhi mbele koro wakwayo jo beni kwa dhi mandamano to kiwagore gi police wito wate. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kowere kod motende kod weche mag siasa nyako Ramogi koro wadonje mulo weche mag somo kaachiel kod ngima mar dhano. Atamalo 25 mag jotuo malimo ute mag thieth odiechieng' kod chieng' nonro yango ni kod ranyisi mag dang'ni mag paro ma kaluwore kod riwruok matayo weche mag thieth e piny mangima WHO. Ripot mar migawo mar thieth e piny Kenya to yango ni ng'at achiel kuom jotuo 4 malimo ute mag thieth pim yango ni kod dang'ni mag paro. Magi kamoting'o nyaka jopuonjre ma pod nitie skul. Aput maende noyier mar rango chenro mag somo e pacho ka ogolo paro mabiro konyo e duoko piny dang'ni mag paro e kuonde mag tiegruok. Judith Omondi kolono wachne. Piny Kenya thoro bedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal kor lwasi. Midhiero gi kinde mathoth bedo kudho ahinya to ne jopuonjre kod rowere ma pod dhi skul. Ma ok tin ne nyithindo kod rowere milion 4 yudo midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal kor lwasi e pacho ka. E kinde oro, maromo nyithi skul 250 kaachiel kod jopuonj 8,000 kech rocho sombgi kinde ka kinde. Midhiero makwako nyithindo go nonro yango ni kamoro ema kelo dang'ni mar paro magikone miyo dhawo e kind nyithindo gi jonyuol, nyithindo gi jopuonj kaachiel kod nyithindo e kindgi giwegi. Atamalo 25 mar jotuo malimo ute thieth odiechieng' ka odiechieng' nonro yango ni kod ranyisi mag dang'ni mag paro ma kaluwore kod riwruok matayo thieth e piny mangima WHO. Lipod migawo mar thieth e piny Kenya to yango ni achiel kuom jotuo 4 malimo ute thieth pimi yango ni kod dang'ni mar paro. Piny Kenya en namba 4 e Afrika mangima kod ji man kod dang'ni mar paro. Lipod aput mar somo manyicha oketa yanga juma ma okalo oketo paro magipani ka oketi e tim to nyalo kedo kod midhiero kaka dang'ni mar paro, dhawo mag kit chwech, ima ohiu, tiyo kod yedhe mamero ji e kinde mamoko ne jopuonjre e pacho ka. Magi oriwo tiegruok mar piny owacho ma ochuno bang' tieko senior school kaachiel kod mbalariany, migawo mar somo mondo ti kanyakla kod migawo mar arita e timo nonro e medruok mar lwenje mag kit chweche kuonde somo ma pacho ka, keto migepe mag jiwo kod tayo jopuonji e kuonde tiegruok te, chwalo chike ma oselosi kendo go chapa e skunde te. Bende paro wuok oko mondo mi ket tiegruok mamalo manie Kenya ne pinje duto, golo tiyo kod yiene tedo e skunde, keto chal mar kor lwasi e kit somo ne jopuonjre kaachiel kod loso chike mabiro tayo rwakruok mar jopuonjre e skunde. Kaluwore kod apudni, poni oket paro gi e tim, midhiero mathoth makwako jopuonjre kod skunde nyalo dok piny. Riwruoge ma opogore mag somo osechako golo paro e wi lipodni. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonje Nat Collins Oyu opuoyo okang' mar keto jo junior secondary skunde primar ka okoni mano e paro mane gichwalo ne apudno. The Presidential Working Party domiciled junior secondary in primary schools. Kenya National Union of Teachers conducted yet another research, and we gave our research report on findings to Professor Manavu. CBC now has grade 7, grade 8 and 9 domiciled in primary schools under one head. Moko kuom lokruoge mabende otimne junior kod senior secondary en goloko secondary nyinge go. Nyaka sani owinjo yangi gi kaka junior kod senior schools.
Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi wayudo ni duol matayo weche mag tudruok e pacho ka CA ochako tiegruok mar jiwarita mag mbui kalure gi njore mag mbui masieko kinde ka kinde pacho ka. Tiegruok makamano geto mbalariany machiwo tiegruok e weche mag arita mag mbui. Kembe matiyo kod yore mag mbui e chwalo chenrogi kaachiel kod migepe mag weche tudruok. Tiegruok makamano nyo yangi kaunti ma Kisumu kendo biro dhi nyime nyaka e counties mamoko mathurka. Remember, cyber, it mutates, it changes due to the dynamic nature of technology. So today we are talking of artificial intelligence. Tomorrow we'll be talking of machine learning. So we are encouraging and challenging our institutions of learning to try and enhance the quality of what they are teaching the students, such that when they come into the industry, we do not have to retrain them afresh, because the needs of the industry, somehow they are misaligned with what they are being taught in school. At the Communications Authority Center, we work 24 hours for our staff to be able to monitor the same and give feedback to the institutions that are being hacked, so that they can be able to enhance their systems and handle and be ready for any cyber threat. So just a lot of sensitization, training. If there's an institution that has a curriculum that they are offering on cyber security, we can come in for free as the Communications Authority of Kenya to take them through to ensure that whatever it is they are offering in the curriculum is in tandem with the day-to-day happening. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV wamedo dhi nyime gi weche manyien kata kamano gi sani yie na mondo kaw yweyo maro mokwongo gi ka ne in ma imedo keto wang'i kendo ineno Ramogi TV yudo weche manyien pod gi pak walidhe moko kuom ote ma uketo ka neno ka Okodhigo Costa wacho ni dadi kula neni makara ahinya nyaka giko kendo an kodi weche manyien mag OIMORE choponwa maber kendo maleo. Boniface Otieno Nyawa wacho ni antiere ayudo Kanyamkago watching as usual anawuoro mana kaka jotendwa bayore weche. Kasto Anyanga ma kopio ja gogo katuma wacho ni weche manyien mag OIMORE donjo na malera ahinya wanto warito mana ng'anyo kendo gik moko mang'eny go to koro okwane ka dhi konyo. Kasto Omosh Diego Dirago Land Cruiser wacho ni de obedo maber ka piny duto oketo chame kar keno margi moloyo uso bank kata jopiny duto oketo piny luo duto oketo cham e kar keno margi moloyo uso bande bei ma oruombore piny kogund maka wacho kamano. Erokamano Eriko Demo nitiere chunge Kanyamkago wacho Ramogi TV ler ahinya kendo omor ahinya kod kaka weche manyien choponegi. Ramogi ayie kod Kipchumba Murkomen ok onindo nyakonchiel kendo osiemo both sides ok kamoro achiel. Osiemo Kalonzo kendo duogo osiemo Kimani ma Onyango Ajwala kawuok Uradi owacho kamano. Watching from Karin Nairobi iluongo ni Ben Charles en kodwa ka e yo makare. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Nyako Ramogi neno ka kar kaendi bende Sauki mar Osiri wacho ni oneno Ramogi yo makare kendo mor ahinya gi weche manyien. Jo Kenya ok odich kod siasa ma jo UDA pod goyo. Wadwaro mondo ngima ofuongre. Evans Kidero bunge la wananchi Migori wacho kamano. Kasto Purity Agai wacho ni Ramogi chopono yo makare ahinya Taita Taveta ler. Pastor Komborwa wacho ni dadi kula ne kademo ng'er kendo jotend kanisa owe loko pulpit mar siasa kendo joluo owe uso bando. Kansila Francis Obwanda nitiere gwenge mag game wacho ni aneno Ramogi TV mos antiere game Ramola. Erokamano ahinya. Kaendi Sauki mar Osiri wacho ni nyateke ni maler kendo amor ahinya kod weche manyien kaka ukele Morandi Kakamega Kisa West kod Gemiala. Ramogi nenore maler kendo ler sidang gwenge mag Siaya koni. Jok ma bende noka kura tieko Joshua Odhoch Soja wacho ni wan ka gimen joy e gwenge mag Kanyamkago ka kendo wamor ahinya gi weche manyien miyo wabedo gi ng'eyo kaka piny ringo kod kaka piny dhi. Weche ma bende donjo ka bende ma ji medo liekona ing'iso ni jotend piny kachiel kod Raila Odinga winjo oru wach mar twakno kanyalo fuong'o ngima mondo piny obed mayot. Oganda luo kik sani wit cham oko e nengo ma ok nyal konyogi ka bang'e to ji biro chako ywak e kinde ma biro nikech ng'eny.
makamu Udasere wacho ni nyasi obago, wacho ni bati nisna oganda duto ni amor gi weche manyien mag Ramogi kendo abago nyasi nyasi mabiro tego duond bura marwa mar ODM. Kik jomoko nyierwa giparo ni waserumo. ODM koka dwa ngirore nyasi mabago tarik 18 dwe mar 8 ni dalana tele gi James Orengo kaka wendo modhialo buro genga kaka assistant chief guest wacho kamano. Wacho ni dhok igo mana gi mbom to soup gi kado motimo kachieng. Erokamano ahinya kamo watching live mano apani mana sesomo mar Nikodemo kawuok chunge kwa Ramogi. Imemeru ndiko na med luo weche gi kindiko na nambari 360 kata bende Facebook mar Ramogi TV. Wantiere live achiel kachiel kod bende Twitter gi YouTube. Ikidi mabor med mana kete kanya kwa Ramogi ka waduogo purwan gi mathoth koting'o mabiro. Jopiny omonjo liech adek manyo omonjo gwenge mag Kajiado. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Lingane kanya tibet piny. Anaboti mango akiki madhi nyime ka. Anadhi gochone Sarabjit. Jawe. Resna nyathina. Akwai ni mondi resa. Mehero ngi gimoro amora mabotimre ni nyathini. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke. Nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' wuok e ywe adundo wadhi nyime gi weche manyien kama jodong Luo koro ojiwo ganda mondo mi obed kod chenro makare mag kungo cham magikae puothe kaka yo mar geng'o kech manyalo biro bedo e kinde mabiro. Jolong Luogo bende ojiwo gedo mag dero kod sito mag kano cham e gwenge makaluo. James Okoth miwa ler mar wachni. Kech nyalo bedo e piny to wan oganda Luo nyaka nene
ne pok oluongwa ni jokech nikech ne wang'e pur kendo ne wan gi dere. Mano e ote jodong Luo makoro siemo oganda Luo ni ochomre tir gi pur mondo gigeng' kech e kinde mabiro. Jodongo wacho ni nyaka nene oganda Luo ne pok opango lai karito chiemb kony kaka nenore e kindegi. Gisiemo gi bende e uso cham ka gijiwo gi mondo giger deche mana kaka ne en kit Luo kitgi gi timbegi. Wabed joma geno ni sirkal okeli oduma moko mondo yudhe ogore. Joma geno ni sirkal okel gi moko oduma matin mondo chife opangwa e line. Mano ok nen koth jaluo. Bende wapani pok otimrega makata katimre manyawinjo katimre cha ok nyal romowa. Ng'ama dwa timo kamano omiwa mana fertilizer to omiwa mana kodhi to wan koro wagomo walemo ni Nyasaye no omiwa koth. Ne waselimo tich mar chiri wayudo matin. Kendo sama koth chwe ni iluongo nopon gi dholuo. Pururu kar romo kik ung'eng' ne uneno ka ji odwa ywago kech nikech chieng' nomako piny to koro Nyasaye okelo koth. Kik udhengru. Mae giwacho e kinde ni machenro mag keyo dhi nyime e gwenge mag Kaluo ka ote en mar neno ni cham okungi kendo kik usi e nengo mar lal. E kaunti ma Homa Bay, tend kaunti no nyose chako nyiewo oduma kuom jopur kaka nyocha osingi gi gavana mar kaunti no kaka yor geng'o lal ne jopur kendo siro kar rego oduma makigoto. Komachielo e gwenge mag Trans Nzoia ma en achiel kuom gwenge ma irango kaka mago machiego cham mabup e Kenya, jopur omedo kwayo sirkal kokalo e bad migawo mar National Cereals and Produce Board mondo onyiew cham kuom jopur giwegi ma ok okalo e lwet joma moko kaka yo mar duoko chien nengo cham. So tunaomba serikali iweze kutafutia soko ya mahindi na iweze kutuzuia kwa wale cartels wenye wanaingianga katikati, wanachukua mahindi yote wanaweka kwa store, alafu baadaye wanaweka bei ambayo wenyewe wanataka. Tunaomba serikali iweze kututetea hapo kama wakulima. Jopurgo ma Trans Nzoia bende opoyo okang' mar sirikal ne chwalo mbolea manengone oyweyo magikone okelo negi ohala kipimo gi keyo mokalo. Tunategemea hii mahindi, hii ndio kitega uchumi yetu. So tunaomba serikali wasiweke bei chini sana kwa sababu tulipata mbolea ambayo ilikuwa imepunguzwa bei, kwa sababu hii ndio tunategemea kama wakulima hapa Trans Nzoia. So tunaomba ya kwamba watupatie isikuwe chini ya shilingi 5,000. E kinde ma piny owacho temo duoko chien nengo cham kokalo e chiwo mbolea ma nengone ogonyore, jopiny moko to pod ni kod luoro ni mano ok bi duoko pek mar ngima piny kaluwore gi bedo ni nengo gik mamoko kaka mauta pod ni malo. James Okoth, Ramogi TV. Odhi nyime ni jopur niang' ma imbo mar piny Kenya ogolo ywak ka wacho ni chungo chenro mag rego niang' e kembe mag sukari dhi weyogi kod midhiero maduong' ni mar yuto margi oyiengore kuom niang'. Jopur olero ni gin kod niang' mosetegno kendo giikore mar regogi nikech yuto margi nyalo biro rochore mokalo. Kata kamano, chung' mar rego niang' kidek medo hinyogi. Giywago rochruok mar lwasi mar tich ne jogo ma pidho familia kokalo e tije ma pile pile mabiro kod pur. Uko wapi? Bwana, tumefunga maduka yetu ambayo ni mashamba yetu ambayo tumekuwa tukitegemea kwa kupanda na kuuza miwa ili tuweze kukimu maisha ya watoto wetu na majirani wetu. Biashara imerudi chini, hata vyakula havipatikani kwa njia rahisi, kwa maana miwa ikiweko lazima chakula ipatikane, biashara itaendelea. If you look at the back of me and in front of me, you can see a huge pool of tractors in excess of 1,000. If you look on the other side, again, the same number of the hauling trucks in excess of 1,000. What that translates into insofar as human capital is concerned, each tractor is actually manned by 3 members of staff. That is 1 driver and 2 assistants. And the same applies to the trucks. So you are talking about 3,000 jobs potentially to be lost. Wadhi nyime nyakora Ramogi wadhi ane gwenge mag Kajiado kama
Liet nokwako gwenge mag Olgere, kaunti ma Taita Taveta kod Kajiado bang' liech nenego nyathi ma jahigni 3 kendo hinyo min nyathino. Jogweng' ne owuok oko kendo nego liech 2 ka apisa mag KWS bende noduogo ma ochwe nego liech machielo kendo. Yangore ni min kata monj mag liech osebedo ka dhi nyime gwenge makono. Wanyama wao wakija hapa kwetu inakula mashamba na inaua sisi, na tupate fidia yoyote kwa mashamba, wale watu hawalipi. Jana tukakasirika, wa Masai wakaamua kwamba wataua ndovu 20. Wameua 2, KWS ikaua 1. Tukiona kitu yoyote ambaye mbaya, tukiona mhalifu tunamshika. Mtu akiua mnyama tunamshika kwa ajili ya uhusiano mema. Wakati mwingine si vizuri kuchukua mambo kwenye mikono ya kwa mikono yenu, kwa sababu kuna sheria. Tuko na nchi ambayo iko na sheria zake, na kila jambo likitokea si ati ni jambo la kukusudia. Jopiny ma Kerio Valley medo keto kenge mag loko kit aluora margi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mondi yud geno kaka skiza tune mari dimana *487*6 to pare ni Ramogi TV e od jower duto. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Bang' wuok e wieno nyakwa Ramogi wadhi nyime gi weche mamoko. Jodak ma Kerio Valley ijiwo mondo mi omak ting' mar aluora margi masani nyadhi mare lal kalure kod oula mamedo ywero lowo. Jopiny makoni yien manyasani ok nyal dongo e gwengego okwa mondo mi owe tim mar tong'o yien aoyaye kendo ginywak lwedo chenro mar piny owacho mar kaunti ma Baringo magichako mar pidho lum mar reso Kerio Valley. Kerio Valley, achiel kuom hoho mayudore hoho mar okak. Gweng' makinde machien ber mare ne lombo wang', sani chal mare opogore kendo luoro nitie ni poni oketo kenge mapiyo. Midhiero momako hoho ni nyalo medore. Oula medo ywero lowo masani odong' kamosore gi teko mar chieng' kendo luoro mako chuny oganda maka. Kaluwore kod jadak maka Isaya Chebi, chal mar hoho ni lokore mapiyo kendo mako dhoge kaka kamane yien mapichni ne otweyo sani olokore pap maonge gimoro amora. Hii area yote ilikuwa flat kuanzia 1980, 81, 82 mpaka na 84. Area hii ilikuwa flat, lakini
kwa sababu ya maji. Nchi ilisomba na maji, sasa ndio katika ipi bila unaona pande hii na upande hii mpaka huko juu ndio aliharibiwa na maji. Kerio Valley sani onge gima ber minyalo sunge. Kamana okak ma ong'iengore. Joma welo ka nyalo mana ng'eyo kaka kane chalo kokalo kuom sigana ma igoyo kod jodak maka kaka Isaya. Temo mar jogweng' maka rwako ne Kerio Valley nanga magini yien mane otwe kendo ndise kinde mokalo sani pok onyago olemo. Kalure ni yien ma ipidho gin mawuok oko ma ok nyal ting'o wigi e bwo chieng' mager mamedo seto ei gweng'ni. Akasemanga tu pandeni miti, lakini miti ya pande tumejaribu kupanda miti pande ile ya kisungu hiyo ndio hiyo hawezi tutotokea pande hii ya kienyeji ndio na meanga. Jolony kata kamano seyo jogweng' magikoni ne oketho alwora kendo ketho nyadhi mar hoho mar Kerio Valley. Jolony wacho ni thuolo mar reso Kerio Valley en sani, to poni kokawo okenge makare, midhiero mamoko pod medo duong'o koting'o lweny e kind jodak kaluwore kod nok mar lum gi pi, gino mabiro chuno oganda mondo chak dar kadhi manyo lum kod pi ne jambgi e gwenge mamoko. As you can see, this is a serious trend if it continues, and then it can even escalate to issues of insecurity in terms of there will be no grass, so people will be forced to migrate to other areas, and that can bring about issues of insecurity. Issues of conflicts can arise because of resources. Kata obedo ni luoro nitie, piny owacho mar kaunti ma Baringo kokalo kuom migawo mar pur osechako keto chenro mar kedo kod midhiero mar oro ka ijiwo jodak maka ni ting' mar reso Kerio Valley ni e lwetgi. Okang' makama ochako duoko geno ka lum mane opidhi okelo picha manyien e bath hoho ni konchiel. We will be able to see a lot of difference between where we have done fencing up through a project called TRLSP, where we did the fencing up and we did the reseeding of grass. You can see there is no erosion. On this other side, there is a huge difference because on this other side there are a lot of huge gullies as a result of soil erosion. Lum mapichni kendo juso gi mor ne thum ma yamo goyo oseywayo jokwath mathoth, kata kamano midhiero pod nitie. Dhok kod dhano lwar e hoho ma ong'iengore bath kama pod lum onge. Wakati wanyama wanakuja kupewa nyasi, huwa wakati wanarudi ama kwenda maji wanaisa anguka kwa hii kali erosion. Wakati unatafuta huku unaisa pata ubandu kama ameosa ama amekuwa mswaka huku. Pia naye umepoteza hata mtu chini hapo siku ingine. Mondo res hoho mar Kerio Valley, jopiny kwayo mondo giwere kod tim mar beto yien oyaye kendo gichak keto kenge mong'ith mar duoko nyadhi mane Kerio Valley nigo e kinde mokalo. Bende ing'eyo ni jatugo Peter Oudu en jadolo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Yakura kinde ka kinde jotugo mane kod lony ong'ere ahinya ni gitimo tije mamoko mar medo sara kata doko ni gin kod yuto margi kokalo yore mag tugo. Peter Oudu en jatugo kendo chwalo chimb chuny ne oganda yore injili. James Opondo nolimo kanisa mar Blessed Life Center kama Oudu leme kendo kelonwa siganda jatugo no ma bende nokonyo klab mar Gor Mahia kao kombe mar lig maduong' ma pacho ka KPL. Peter Oudu en ng'ama yudo yot ka okene pap e tugo mar adhula. Nyalo yude e ode kata e kanisa chieng' Jumapil kata kor juma kotayo wer. Jatugono matugo diere noketo koke orak gi klab mar Kariobangi Sharks kapod entiere sikund sekondar kanyaka sani osetugo ne klab mar Kogalo kuom higni 3. Warado kode e alapa kendo omiyo wasigande ahinya to kaka opango chenro mage mag tugo gidhi e kanisa. Kanisa gi bol en ni gigi ok gitimre sa achiel. To adiera bi anyalo wacho ng'ama nyalo gola e kanisa.
nikech kanisa en gima duong'. En gima duong' kabisa. Ji dwaro ni mondo bed machiegni gi Nyasaye. Koro ka ni training, abro train gokinyi matiek training, to kanisa abro dhi godhiambo. To ka wan gi game on Sunday, to aonge list mar jotugo, abro dhi kanisa kwa komondi on Sunday, kasto kanisa rumo, tadhi ane kaka watugo tadugo ot. Jatugono mane onyuol tarik 20 higa mar 2001 nochako tugo adhula e klab mar Mwangaza FC mayudore e kaunti ma Homa Bay. Nodonjo e sikund sekondar ma Usenge High School kapok nowuotho e sikunde adek kendo tieko sombe mar klas 12 e sikund sekondar mar Dagoretti High School Buore, Nairobi. Team mar Sharks noyudo ka nose identify ka ni anapahil. Koro gin negi follow an mana kata kana dhi Dagoretti negi follow no kang'iyo. Koro chieng' moro school coach nobiro to giwuoyo to wawuoyo na sign papers e school. Koro ana high school tadonja donja team direct, no kadhi kata dala wani mabika. School tadonja e TZ direct. Let me celebrate one of my special players. Nathan Chesoli ma en bishop mar kanisa moleme mar Blessed Life Center leronwani oudo sebedo sule maduong' e kanisa no kowacho ni ngima jatugono dhi makare nikech chiruok ne Nyasaye. Oudo sebedo e ong'ala manyime mar jiwo rawere kanisa no kopuonjogi ber mar tiyo ne jawar kaachiel gi yore mag yudo tije. Discipline is the key thing. Even I always tell them when they're going to play, the most effective way to be a good player is by being disciplined. And this is what has helped Peter. He is consistent in loving the Lord. There is no single day that he has failed to come for practice unless he really has been committed elsewhere, which he asks for permission. So Peter has always been consistent. Peter Oudu nokonyo klab mar Gor Mahia kao kombe mar adhula e lig maduong' pachoka higani. Higni adek e klab mar Kogalo ok nobedo mayot ne jatugono bang' yudo hinyruok marach ka gitugo gi klab mar Talanta FC. Abro temo matek mondo ana team partner mar tiyo matek, but ka riwe gi Nyasaye to dhi tera kuma kata ka ji owinjo ji bro bedo surprised. Nyathi chan Oudu no tugi ta sani anoko kamano. Adwa surprises machalo kamano. Adwa ne ng'is ji ni Nyasaye ma savni nyalo konyo ng'ato. Koro an kan poster tabro temo matek mondo ting no malo, but again achaka tingra malo mondo ayud ambe kaka dhi oko. Kata kamano koro chopo kinde mar goyone jokogalo oriti bang' yudo klab manyien. Oudu biro tugo ne klab mar Posta Rangers kogeno mar chiero mich mare. Bang' tugo ne klab mar Gor Mahia kuom higni adek kata doko ni noyudo hinyruok ka gitugo gi klab mar Talanta FC, jatugo Peter Oudu ni kod geno ni chiemb chuny ma oyude kanisa biro chwalo lek mare mar tugo e pinje maoko. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Bedo maonge gi tugo e saa mowinjore okelo ng'ikruok ne joriemb ndigni Daniel Kiptala gi Billy Graham e chakruok mag tuke mag rowere mag Commonwealth e piny mar Trinidad and Tobago. Tukegi ochakore kinde ma koth kod luoch okwako piny mar Trinidad and Tobago. Billy Graham e chakruok mag tuke mag rowere mag Commonwealth e piny mar Trinidad and Tobago. Tukegi